Min od jatend kweth mar Azimio Mama Aida Odinga ojiwo jodak ma kaunti ma Siaya mondo omak pur motegno e yor tieko midhiero mar kech ma osebedo ka okwako thoth counties ma pacho kae. Kane oloso e gwenge ma masiro e kar chung' od bura ma Ugunja, Mama Aida ojiwo jodak ma kaunti no siro chenro mag weche pur kendo puoyo gavana ma kaunti no James Orengo kuom kelo tinga mag pur ne jopith. Bende opuoyo chenro ma Orengo chano chwalo kodhi ne jopur ma kaunti no. Githulono jatend duond bura mar Roots Party oseyo jalup jatend piny Rigathi Gachagua kelo siasa mag dhoudi e kaunti ma Nairobi, komedo ni weche siasa oksiki kendo piny Kenya nitiere kama ber. Jaod bura ma Ugunja Opiyo Wandayi osingo ni duond bura mar ODM kaachiel gi riwruok mar Azimio Wan Kenya pod otegno kendo riwruogno chano keto tend piny owacho kagika eneno ni gichopo singo mane gimiyo jopiny. Angeni this year wasebedo gik milongo ni mixed blessings, moko osebedo marach, moko osebedo maber, but let's look at the positive side of life. We cannot keep on mourning. Let's look at the positive side of life, make use of what we have, and from this area we have plenty. We just need to do the right thing, and then we must get back and do what you can do best. Everybody has a responsibility for this nation. Everybody has a responsibility for this area, for this community. I'm telling Gachagua, shut up. I'm man enough to tell you today. Ruto is our president, we respect him. But Gachagua is bringing Ruto down. Kose. Every morning, Raila. No, instead of even saying Raila. Every morning, Gachagua is on Raila. Lunchtime, Raila. Dinner, Raila. Open your mouth today, tomorrow you will cry in vain. People have to be careful in this country. Debate are defining here in our politics. Kenya is going to be extremely painful for those usurpers of power. We are going to demonstrate the whole world that the current regime which is in power does not deserve to be in power. Oh, kamano. We are going to demonstrate through word and deed.